Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ojwang kuom yie mondo bende ukete kaendi. Maendi en AJ Mira bende kawuono ni ende yudore e chuny boma maduong' ma Nairobi kama watimie achiel ariyo adek mar yango ni to gin ma ang'o ginigo eki bende timore kaendi e chuny boma ni maduong' kaka pile wan ka kod bende wuod luo man gi lony e wechego eki mag wacho kata bende mag yango ni mago eki matimore e mbui bende otimo limbe AJ Mira kaendi. Chal nade? Aling ba. Jomoko kiai. Odio jo bwana nyinga achiel ka mukati. Nyinga achiel ka mukati. Ang'o miyo me taon ka sani bwana? Taon obiro go nagi wapek delicacies ko wasego koro wan piny. Wachamo katwak. Yes, wanyamo twak. Omere duogo mapek e mbui. Pek bwana. Yene gwacho hey. No madho njaga mang'eny moran tindo kogo content. Wacho ni ba jogo kia gima content en. What do they know about content? Koka duogo. Koka duogo. Ang'o na Mr. Kede bwana? Kede ng'ama ofuwo bwana maweri gi kede bwana. Miso tanyo ng'ama wiyo thanyore makinana ng'ama duong' bwana inyalo ichore lonyore duk bwana. Ni chule. Ni nyiri moko maluoko sande pinje warabu ka ni nowuonde ni oro ne pesa bwana na 1,000. To kede lonyore bwana ne siling 800 bwana. 800 kende. Dong ayudo ni kede nolonyore ne 800. Do you give evidence? To bwana to simba mang'iewo gi pesa mang'eny di wuonda bwana. Simu to ok nyal wuondo. To dong gi pesa no message no ni ka. Simo lonyore kede lonyore ne 800. 800. To nyiri ka nigi pesa gigolo kure bwana. Mata Mwarabu moro ma gi wifi mar Mwarabu. Ka Mwarabu dhi tich to dok ni tap. Sijui join my life. Kede believe ni gin gi pesa ni kede lonyore negi. Koro kede lonyore 800. Kedo mi 800 emo lonyore ne. To lonyore adier koso mama mbaka. To bwana choro cha FM diland gima ok obedo confirmed. Dongo lando bwana. Macha radio lando to TV nyiso. 800 Kenya shillings. Ma kede omi kaso lonyore. Kede nyota ne olal inda be nyocha wacho no onge nyota to kopocho to chako lonyore to confirm ni koro to onge nyota chuth. Kede onge nyota. To gi ng'at moro miluongo ni sijui ok adwa luongo nyinge obiro yudo mileage. Ng'e ni sani an international. Ok adwa luongo nying ng'ato. Ok adwa luongo ng'ama nigi followers gi 10,000. Ok adwa luongo nyinge but njo comment kara marach. Noyanya kabisa nadak e od guok but sawa. I will intervene. Ibro thinyori e kamera. Abro thinyora ne chieng' moro ok obi yie. Sawa. Ya jawa ka sani endi weche ng'eny kendo bende winjo ni ng'ato golo sani ji golo dwe rumo kata bende higa loko sani ji golo gik moko dongo nogolo mare kata chande ng'ato be samoro pango dhi golo meke kanyo indi. Jawa wacho ang'o korka? Jawa fai do winjo kogolo dongo golo. No liro moro matin okete TikTok oit koso koit. Koro konuru ji thumni nyithindo kaka iluongo ni moro machielo kijana mathis ni iluongo ni ng'a? Papati. Mokendo osiepna moro manwact ga goni. Papati. Papatino. Koro ni thum ok klaut. Obro goyo gi klaut go to thum ok bi kalo kata Narok. Thum bro rem ka Gundo Road kai. Mano formula bo. Ng'ane odongo golo thum maonge klaut mora mora. Iwinjo ka thum mir iluonge Sumina. Otheo Jakamanga. Sumina gini ogol maonge klaut. Koro en owen dhedhore ne ji social media ni wawere gi ng'ane sijui nini kaso udhi ogolo thum ma be rach maonge kuma ji dhiye. Thum no rach. Cha bwana konuru nyathi cha otim gimiluongo ni packaging. Isewinjo thum no di? Owe cloud to koro bar karati mango Nairobi ko kawinji thum. Donga jaluo. I support papa. Ok anya support gige fuo ka bwana kwani wiya ni kanye bwana. Ang'ama nonyuol ka smart upstairs. I support gik ma worth being supported. Iwinjo? Ok anya lichora cha ni boy cha we. An thumbe mokwongo mana kongo winjo mana amia listening ear nowero vera. Kuom mwandu nate asungi mokwongo nyamsi. Nyathini chal en gi line. Piyo no chako timo gik moko sijui madho njaga kamera sijui timora konuru nyathicha ni nitie gimiluongo ni packaging. How you carry yourself around. Sani wadago ngima ma social media kik ing'is ji ni ng'ama reckless sana. Kasto we clout moko ma cheap. How expensive? Owere gi clout ogo thum. No to bro siko gi dhiang' moyang' bundego e ot ndalo biro we will not listen to clout. Ok wabi cheko kata clout. Obo bed no post gimo twang'e ni clout oja mabe milre. Advice mogik ne papa. Papa obed focused. Kodwa nyuomo nyamigori to nyuom. Onyuol nyithindo mondo ngima odhi mbele. Omany nyithindo. Omany nyithindo konyalo. Ka en gi nyalo. Ka en gi nyalo.
Mara yani tinde nyota onge, omawa nyota. Weche king'enye imbui kaendi. Bwana. To jothum gi comedian mora mora ma ilulan to konge kuma nyota dhiye bwana. Dong nyocha upos kata an ing'eni ok a regret ga ma simba. Tawacho gimomiyo kuma nyota dhiye ne ji. Iwacha die. Nyocha winjo ka ywak mokalo ni awa. Mine mani oko gi. Gilalo nyota mag kijende wang'. Kijana mathin. Iyudo ni en gi mama moro loka. Mama no ni koro kete ni chulo ne ot to oro ne pesa pile pile. Ajwang'. Soft life omielo go angla. Invest. Mana mielo go angla gi kong'o. Nigi go luku mag chieth. Ng'ama duong' onego bed ni osenyombo manigi nyithindo. Noyudo mama moro loka ma be nosenyuolo gi mzungu nyithindo 4. En gi familia ne kucho kara kothoten. Into ithathani wan to sani thathani to wanyumi. We don't care man. We don't give a damn. Iyola chege iti. Kaka sadhi. Wabiro kanyo mielo ko ng'amiere migero ni simba. Ito in down kuni dhi makata ng'ami paro ng'e yonge. Para Condoleezza dhiang'. Wan wadich. Koro nyota mine mosedhi nyaka ir wasunge gi. Mage malalo ne jothum nyota to gine magilalo ne nyaka comedians wa nyota. Donge timbe ma wasungu timo bwana. Donge kwani simba TV na mang'iewo gi pesa mang'eny Samsung maduong' ma watch ot kaka wasunge timore ka diwuonda. Msungu nindo gi men, msungu nindo gi wuon, msungu nindo nyaka gi guog gi. Tingo lana te. Kasto biro nego ng'ato gi talanta. Kona ni dhi kanye koso nyota ni kanye ma nyota olale. Kame dhi. Ajawa onge ajuoga onge ng'ama nyadhi ni ajuoga ni bul mi yanga ni dhi go Kagundo Road. Ng'ech moro mi yang. Ng'ech moro mo yanga kasto gi mkebe moro miso e kuoyo. Ni ajawa. Ni an adhi ni kajuoga. Bwana ajuoga onge. Jio package. Jio duoge yo kaka onego bed ni go thum. Then gibiro bet maber. Gimoni ng'ane dhi kajuoga. To ka gidhi in ajuog ng'ano dak imany king'eye. Imbi dhi. Mondi hit. Wachore kod yo ni jo-Angla nokoriwre gi jo-Benga sama ni iko Princess June. To Angla to kata koriwore gi Benga bas. Benga en gima nowachon kaka an awinjo Benga. Sama adwa relax tawinjo Tusker. Awinjo Jackie moro, awinjo Koni moro. Awinjo kan fine. Sama adwa ni wiyo bed hyped madwa chamo sisa na moro adwa chamo idwa no twe wich. To an gi mang'ang'a. Yeah. Simba en achiel. Angla to pogore gi Benga kik wariambi. Kata ka giriwore gin two classes mopogore. Ka gineno ni jo Benga obed kigin Angla obed kigin. Jogo pogore. Bwana kik wariambi. Onge chieng' ma Benga biro macho Angla. Benga will remain Benga. Angla will remain Angla. Benga en gima long time. Sani dongi winjo Musa Juma. Notho ki in jaklas adi. An Musa Juma notho ni ka jaklas auchiel kana biro. But sani pod awinjo achige ni ot. Yes. Angla en gima Angla sani en gi thum 3 months to room, 2 months to room. Koro kik wawuondre Benga will stay. Angla en gima seasonal. Yes. Odiwo chien ka ini nyocha bende gospel industry chilo mieno. Kiani mara kiani ochami unyirombe. Bang'e je notimo nonro mare moyudo ka jomoko ne ler, jomoko be chilo nomieno. Wach ma kama ni kaka jawach adier, inyalo wacho ang'o ne jo gospel? Onge ng'ama nyalo riambo ne jatich Nyasaye. Kaka an ok daher riambo ne jatich Nyasaye. Kiwinjo kowachi ni jatich Nyasaye kata pasta mora mora timo tim marach, otimo. Onge ng'ama nyalo riambo ne jatich Nyasaye no kao time ne no riambo ni sijui pasta so and so chamo nyirombe. Mago gi chamo. Aya. Nyirombe ma bende wero gospel nyidendi gin bende gibehave. Gibehave. Wach ma dhi gi pasta ni pasta usiko ni mani no dhi atua udhi kune to in idwa ni ring gi pasta tiwuondori no wari mano rach. Angla to nigi chilo mang'eny gi gospel industry nigi chilo mang'eny. Emomiyo ji tinde we ji duogo ku. Kata nayo nyocha sekuno. Donge joela nayo. No wacho ni jo kanisa no wacho ni sijui ana chodo sijui atimo ang'o. Nyocha koena nayo. To ang'o ma ok wasapoti to ing'iew bunde to ibie bank ibidonje pap. Wabro mieli Kagundo Road mane mabro ng'ado gate. Upija dong noweyo gine mobiro ka dong tinde go ben. Mora ma Yesu me. To tinde wang'e dongo lera. Nyathi moro dongo gedo choka ka. Dongo gedo mana gi bunde. Igo yieke. Koso gedo gango dong mana jawa. Kora nayo kajo kachando. Obia jawa. We will support.
Wachore ni sani endi Kangundo Road mano wuoyi chien kacha chande Kangundo weche thothe kotieko kama inyalo wacho ang'o Kangundo Road kama bende ajawa time ne Kangundo Road iro kaka iluonge ni Sindo Magala. En ogalo mon gi chuo kamano. En ok wabi wuoye mang'eny. En kiyie galori Kangundo Road galori agala lakini chode ni dala cha. Kangundo Road. Ai, kacha ok mokimi moro mogina noluongo ni Komodo Dragon cha winjo ni sani nitie. Kangundo ka? To dong' ma Kangundo Road ka. Difwenyo nade? Bwana nonro bwana, an ng'ama nigi intel. Simbi bok nyawuondo. To simba bok nyawuonda. Koro Kangundo Road, kijaluo modak Kangundo Road tang' ahinya. Inyalo ane rach. Kinyako idak Kangundo Road tang' ahinya. Ok oyot. Wuomo gik gi challengers, tiktokers matimo challenge. Mchana ka kata chande gitimo challenge jezo magiyiero gitimo challenge moko ok tim thumbe gi challenge. Of course, Ajwang, to be honest, sani ngima mwadago dwaro pesa. Ka jathum ok to boka, weri gi thumbe go street. Jathum koro ni pesa tim. Giwe lamba ni koro ni sijui ng'ato duong' ni koro ni tho miela thumbe ne. Ano kanya mielo. Mano kamiel kata lot bona mana goyo cha. Ka feel ni thumni omaka mang'ang'a miere mitero dala. Basa gino nigi vibe. Atime willingly. Ok adwa gimoro. Lakini joka mache tich magitiyo. They need to be paid. Giwe lamba. Nikidhi ni miel nono mondo kiny jathum oneni idonje gate nono. Nikech ni timo ne challenge. Jogo nego chul. Onego tim ang'o? Kasto giwe lamba moro mofuo ni jathum gocho ni koro luongi. No duong' ni. Bana an kata obed mana Koffi Olomide mobiro. Ka juoka ok dwa nadhi nene to ok adhi. Koro joangla to. I don't give a damn. Fans mag Odiwo ka watieko sang'eny. Kaka Odiwo jawabanda check kamoro amora bwana. Ahero mang'eny. Erokamano ahinya kanyo nyikora moko Ajwang'. Mano kanyo chenro kanyo mar bende go mbaka gi oganda go kimaluo. Nyinga en Ajwang' Junior kama Indian AJ Media. Oriti masani endi warom kodi kende telo machielo ne chino machal kod maendi. Wan wapek delicacy e Onagi show kotasi. Erokamano.